mochung'ne kedo gi mibadhi EACC ochako timo nonro kaka kaunti ma Bungoma notiyo gomenda mawachore ni nong'iewo yiend maua ma dusruok e skuku mong'ere kaka Christmas tree manokawo milion 3.6. Maeri motelo ne bende jood bura 22 ma kaunti no notimo limbe e piny Uganda, gino manokawo omenda maromo milion 6.6 mar jochul osuru. Ka idayo dho gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka gi duol mochung'ne nono kaka tend kaunti no tiyo kod omenda od bura ma Senate noyangore ni kaunti no notiyo gi siling milion 3.6 e dwe mar 9 higa 2019 e ng'iewo yiend sikuku dweche 3 motelo ne chakruok mar sikuku. Duol mar EACC koro oro oboke ne karan mar od bura mar kaunti no mondo mi ogol obok manyiso kaka omenda go notiyo e ng'iewo yien no kod wuoth mar jood bura 22 manodhi Uganda mabiro konye nonro kochopo tarik 16 mar dweni. Bura matudo mane en jata tije kambi rego sukari